Ma Kericho Nyakoronga Jwang' atiere kaunti mano ma Lamu. Mbetre mar piny Ingereza kaachiel kod riwruok moro mar ji giwegi nobago chenro mar ndikruok ne yudo opande e gwenge mag Ndau, Kiwayu, Mkokoni kod Kiunga e kaunti ma Lamu. Kaluwore gi jodak ma gwengego, giyudo pek ahinya e kinde ma gimanyo opande, wera ni apise ma ginyalo yudo oboke ma kamano ni mabor kodgi. Giywak bende ni koso opande oserocho chenro mopogore opogore kaka wuoth kod ohala, gino mosethiro dongruok mar gwengego. Chenrono igeno ni biro konyo rawere kod joma mine yudo thuolo mag tich kendo jiwogi yudo tiegruok mano mar chako ohala manyalo siro ngima maggi. Kulingana na zile changamoto ambazo kwamba vijana ilikuwa wakizikumba sana ni miongoni mwa ukosefu wa vitambulisho, ambapo kwamba kuliona kwamba kuna haja sisi kama shirika kupitia mradi wa Tushirikiane tuje tulete hizi activity, tuchukue wale watu ambao kwamba ni wakusajili watu vitambulisho na kuwaleta maeneo ya mashinani ili kuwawezesha vijana wapate ile opportunity ama nafasi ambayo kwamba itawezesha wao wapate kumiliki vitambulisho. Huku bwana muhimu sana kuwa na kitambulisho. Afadhali ukose pesa mfukoni, kwa sababu kitambulisho ndio mambo yote. Ukienda baharini ni kitambulisho, ukienda shambani ni kitambulisho, ukienda mkokoni ni kitambulisho, kila kitu ni kitambulisho pande hivi boda. Kulingana na hali ya security ni sawa, kulingana na sheria za serikali, si jambo gumu kwetu kutembea nacho, lakini kupata ndio ilikuwa ngumu. Lakini sasa hivi tunatoa shukrani kwa serikali pamoja na mashirika wametusaidia pakubwa. Na tukienda Lamu Mokoe ndo tukipata vitambulisho. Za usafiri ukitoka Kiunga mpaka kusikila Mokoe alikuwa ni 3,000 wakati huo ama 4. Sasa hii kama huna shilingi 10,000 ufiki Mokoe.